Ramogi TV. Kwa the county ma Kajiado nyakoramga juang yuarwok pod nene od bura ma county ma Kajiado tok jod bura moyiengore kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod mago motenre duon bura mar UDA bedo kod chwanyruok. MCAs magazimi obuogo mar thicho oko ya pisi Spika mar county no Justus Gusur gimage wacho ni oket gitenge od bura ahinya to ekinde mabende koro itero twake nyimo od bura no. Kano telna gi kod jatend kweth manoke od bura no Isaac Kiresian MCAs go wacho ni Spika oloko od bura no kar goyo siasa. Od bura ma Kajiado noyaw kendo chieng' tich ariyo juma mokalo tok yo malach ka MCAs mag UDA 18 nowuok oko gi ich wang' kane giwacho ni Governor Lenku notuono gi basari. Governor ma Kajiado Joseph Lenku to wacho ni en gima lich ni oganda mawuok Kajiado dak gi oro kod kech maliyo to kar mondo jotelo go twagi ewi bero ngima to gin goyo siasa. Sisi hatuoni usawa yoyote na tunaomba kama Spika hawezi akashikilia ofisi yake ya heshima kama ofisi ya heshima, tafadhali aondoke, tumchague Spika yule ambaye atatusimamia wote kama wabunge wa Kajiado County, na sisi tuache kuona kama sisi ni assistant MCA wa UDA. Si mapenzi yetu wananchi, nataka kuongea na wananchi. Si mapenzi yetu kupiga kelele wakati mko na njaa, lakini tunapiga kelele ili hiyo tumbo ipate chakula. I will not get diverted by whatever I may hold dear, because I hold nothing more dear than you, the people of Kajiado. It is interesting that while the president asks governors and all leaders that we come together for the cause of the nation, that it is the UDA MCAs in Kajiado who outrightly disobeyed, trashed, and abandoned the national cause and the county cause. Kora mga juang en dakika